huduma za preventive health care. Migao mathieth e kaunti ma Migori kotenore kod migepe mamoko kod osiptende mag ji giwegi ochako chenro mar chwalo thieth e kor gwenge midendo ni medical camps mitimo osiptende mag dispensaries e gwenge mar kedo kod tuoche migamo ma ok nyal gam mosebedo ka medore e counties go. Gilero ni okang' ma kamaeri biro kelo yot ne oganda mondo mi oyud thieth machiegni kodgi moloyo lawo thieth kuonde maboyo. George Juma nigi ler mathoth. Kwan jogo ma tuochego mok gam mong'ere kod dho ngere kaka non-communicable diseases kaka tuono mar kansa, adundo magwecho matek kod moko, kaachiel kod tuoche mane osejwang' ka iparo ne giserumo mong'ere kaka neglected tropical diseases kaka tuo mar kachocho osebedo ka koro medore e kaunti ma Migori. Medruok mag tuochegi osetudi kod rem mar oganda e chopo osiptende sama chon mar manyo thieth kod midhiero mamoko. Duong' ahinya en ni nitie jotuo ma samoro kaluwore gi bor mar piny inyalo ore mondo odhi e referral point kama idwano dhiye to ok onyal dhi. Namba achiel nikech ng'enygi thoro ywago pesa transport. Mae omiyo ten kaunti ma Migori ka okalo kuom migawono mar thieth ka otende kod stendego mag ji giwegi koro wuok oko mar chwalo thieth machiegni kod oganda. Chenro ni mar thieth ma ichunono kod jolony itimi kuonde thieth mag dispensaries mag piny owacho e kaunti mangima. Kanwa donjo by saa 2:30 ji mang'eny nosechako donjo ka kendo up to now ji mang'eny oseyudo services modhi nyaka kama segikene asebook around 5 people for morning otimnegi cataract surgery. Abiro kaka jatuo ne an kod tuo mar pressure nadwa nang'e ni to pressure na ne ibe onyalo dhi kare kendo ayudo ka an thuolo nikech kata yedho miya mondo mi akonyra godo. Nimekuja kuhudumiwa magonjwa yote hapa hospitalini. Tumeona tumepelekwa vizuri na tumetibiwa vizuri. Oganda yudo thuolo mar pimo tuoche ma oting'o mago mag kansa, mago mag adundo magwecho matek, mago mag wang' kod moko e kinde chendoni ma itimo kod jolony e wechego mag thieth. Cardiovascular diseases are among the high cost of mortality. But most of the cardiovascular diseases don't come with so many obvious symptoms. So it's very important, like in this activity, that we go to the community so that we screen people with cardiovascular diseases. Thieth ma otende kod wechego mag nyodo bende chiwo ne oganda e kinde chenroni. So to start with pregnant mothers, we are offering free laboratory services for ANC profiling. We are offering free ultrasound services, and also we are offering free all other antenatal care services. Peter Mware ma en apisa matayo chenro ni mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni lek mar piny owacho ma kaunti ma Migori en geng'o tuoche gi mok gam mago mane osejwang' kaachiel kod tuoche ma igamo. What actually informed this type of services, we actually wanted to increase access to specialized services. We wanted to put an end to issues such as hernias, such as hypertensive heart diseases. Omware wacho ni kaunti ma Migori keto maino mar neno ni oganda duto oyudo thieth maber e kuonde ma gintiere ka gitiyo kod kumoro mar thieth ma ong'ere kaka SHA ma bende nyaka sani koro konyo e thiedho tuoche mathoth. Our mission is actually to offer accessible, acceptable and affordable health services. Jolony weche mag thieth wacho ni tuoche ma ok gam kata ma igamo osebedo ka nyoro oganda nikech thoth oganda ok chopi utego mag thieth e sama owinjore ka koro gisiro chendone mar tero thieth machiegni kod oganda. Here there is it's like a supermarket, a wide range of services under one roof. Oganda mane ochopo chendoni mar thieth ma itimo nono mane obage dispensary Moruba Deep e sub-county ma Suna West wach ni thothgi bedo kod pek e chopo utego mag thieth nikech gidak mabor kod osiptende kaachiel kod midhieche mamoko. Kwanyal di nikech nitie seche moko minyalo yudo ka idwa ni mondo idhi osiptal ionge kod pesa mar apiko, kidwa dhi e level 4 chuni ni nyaka ikaw apiko midhigo. Apiko ni dhido ni ionge go. Inyalo chako wuoth mirem gi e kore. Ni pesa ndio inatufanya tunakaa nyumbani kwa sababu ya pesa kukuja kutafuta matibabu, lakini tumepata serikali imetoa matibabu ya bure. George Juma, Ramogi TV, Migori. Doho mayalo buch mibadhi e boma ma Kisumo oyudo apisa maduol mochung' ne choko osuru